tiegruok? Gima nyalo nyiso nyithindo madonjo sani, HELB ok en gima igeno. HELB en gima idhi apply, idhi yude kata tok dweche 3. Nyisa ni dweche 3 idwa riyo kech, idwa timo penj gi kech. Koro en mana rieko mari. Idhi many gima inyalo timo kata cham inyalo yudo kata siling moro 50 e odiechieng' minyalo chamo, minyalo sustain go ngimani. To kigeno HELB idhi lwar. Mar ariyo, ipenjo penjo mar calling letters. Adier sani sirikal rocho sombwa. Ka an gi gombo sana mar donjo university kanyo mar Nairobi. To ka noseluong ng'ato kacha mosenyisi ni ainti dhi donjo university mano mar Nairobi, mise download calling letter. Calling letter kik ipar ni download gi 10 bob. En gimi download gi 600 shillings. Ok en gimi dhi kwanyo piny e lo. Ok en gimi dhi gocho ne sirikal mondo orni pesano. En gima nyaka imany. Kise download nyaka gicheko kichak inyise ni koro ere chake gima bore chake gi calling letter dong kata mana application dong bende pod donjo website bende dwaro omenda. Koro sani kendo chak idhi e cyber ni kendo chak igolo pesa mar application mar school kendo chak iduogo download. Aya noluongi university mane idwaro no kendo kichak iduoki sikul mano ok igombo kata iduoki piny moro ma ok ing'eyo. Bende ok ni waketo burden ne jonyuol kende. Ng'ani nyithindo go nitiere nyithi kich. An e ofisa kachacha aja receive messages mang'eny. Inyisi mana an nyathi kich kunyalo loso na kata group kachacha usolna kata mana 100 kaka comrades mondo ayudi kaka anyalo chulo fee na atim penj kik achaka duog ka higa manyien. Iyudo ka en gima tek ahinya. Nyisa ni nyathi kich maonge min gi to onge wuon gi wedene modongo dogo be ok dewe. En odwa chudo nade? Odwa chiemo nade? En mong'iyo fee ne, en mong'iyo to rwakore nade, to en gigo te en mong'iyo. Koro osebedo ka konyogi. Osebedo ka konyogi mang'eny. Erokamano ahinya kuom jip ma kamano.